Jatend piny Kenya mar Uganda Joe Kenyatta tamruok rwako paro mar magnario wacho ni poro singo manyo yore mamoko mag neno ni dongruok ma kamago ok ochung'. Nowuoyo e kaunti ma Taita Taveta kama nonyiso mor mare gi loso sirikal ma onywando dhoudi duto ma pacho ka kaka yudo yore mag tieko midhiero ma sani okwako piny Kenya. Ne odiochieng' mar ang'wen mar William Ruto e gwenge ma kadhowadh nam chumbi. Bang' yore nyasi jatend piny Kenya William Ruto noyudo thuolo mar twak jopiny mondo chiwo geno ne oganda makono e wi chenro mag dongruok mag godo ne piny Kenya. Mimi mwezi ujao ili kuweka kiwanda hapa ya iron ore. Tumetafuta mwekezaji ataweka shilingi bilioni 10 katika factory ya mambo ya iron ore hapa Taita Taveta County. Na mimi nakuja kujenga ile affordable housing nyumba 800. Kata kamano jatend piny oseokang' mane oganda jo Kenya okawo mar tamruok rwako paro mar chik mar omenda magnario preko dino wacho ni oting'o chenro mabeyo mag dongruok ka bende oganda jo Kenya kuom rakruok gi jood bura manosiro parono e od bura. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu, lakini yanafaidi watu wako. This is what we leo tumeambiwa wakati na majira yake. Sasa ni majira ya kuunganisha watu wote wa Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia ile, demokrasia pia basi ya kuweka national interest above political party and regional politics. Pia tunaweza kuungana tuweze kulenga yale mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Omedo singo manyo yore mag loso thuolo mag tije rawere kaka yore nyiso ni osewinjo ng'ur magingo kama oting'o manyo ne gitije kokalo yor mbui, chenro mag ute mane onge yot kod mamoko. Sisi katika mpango ya kuhakikisha kwamba our young people are gainful employment,